Kawergi mago piny owacho e kaunti wa Migori dhi nyime kod romo kod rowere mar winjo ywak gi kaka yo mane ni onywandgi e chenro mag dongruok. Ma ibiro kinde mar rowere osebedo ka ywak ni piny owacho mar kaunti no osewegi oko e chenro go, nok matije remido thuolo mar somo makare nikech nok mar omenda mar somo gin moko kuom gigo mar rowere kaunti no ywago. E kinde twak mare kod rowere gavana e kaunti wa Migori Ochilo Ayacko ne owacho ni ber ka rowere chopo ywak gi mondo piny owacho chop dwaro maggi e kuonde ma ok dhi kare. Gavana wakwayi kiwuok tiwe legacy mari chemoro wacho ni vijendegi noyudo technical skills na nondike tich nikech honorable governor marwa. Koro wakwayi we legacy mari area ni ongega pile pile ni area ni en mar go matafari gi uso changa. Governor adagi we legacy mari loke nying mar area ni. Governor njegi governor scholarship. Ogino wachno iwo kanti nyithindo mapod somo basa rikanya kanti weche mafwenyore. Ogino kindi marige kindi jotelego. Hello kae wan gi population maduong'. To shingo makanyo en pi. Wakwayi kaka ni promise achaka wan gi vitu so nyancha. Imiwa chicha. Ogasaw no area makata. Kendo mine na man kae gimaya kaja nigi shida matek kuom pigno. Iwinjo kogutu Lazarus owacho ni wan gi pesa ma wabiro miyo jogo manie grube mag gohala, wan gi pesa gi kendo wachako miyo gi juma manyien. Pesa no samoro nyalo bedo ni okoromo jite. Tema dwaro nyisou ni wabiro miyo gi kaka wamedo dhi mbele to wamiyo gima ne ok timre. Basari matindo bende wabro